live kawuok e county nono ang'wen achiel Siaya County. Iwacho ni the great county of Siaya. Governor ma Siaya County is Excellency Cornel Rasanga Amoto. Chenro mari mar Kuku Mar Wach weche ntiere mathoth mokalo secret declaration. Ang'o masani iri ma iri nyalo nyiso piny luo molo chutho COVID-19. Siaya County chal nade gisetemo kedo kode koso podi molo chutho dhok manogolo kodaka gi MCA moro mane wacho ni nitiere kaka executive tie Siaya County to MCAs ok ti go mana oporo kada mana koko en adieri koso ken adieri kachiel kodagi ywak nero mar PMCs Siaya County ang'o matimore to nikech thuon gweno koke mano mang'ise ni wachake e yo maber. Nyinga en Haron Otieno machiegni e Kuku Mar Wach. Governor ichio nade jaduong'? Achio maber. Pero kamano ahinya. Kamano. Siaya dhi nade jaduong'? Siaya dhi maber. Yes. En mana wach ma corona. Lakini corona to mako piny te. Koro wan generally wadhi maber. Erokamano ahinya. Yiena mondo mi wachak wachniri mar secret declaration. Adhi duogo e Siaya to nikech nyaka niwuog e piny nero mar America pok wago mbaka e Lolwe TV kar kaeri ber mani biro godo pok walose jaduong'. Secret declaration nyoro ne waneni sikri. Ang'o ma gini nyiso ne piny luo jaduong'? Sikri nyoro en nyowa puodho Raila Amolo Odinga kaka presidential candidate marwa mowuok Nyanza ka. Jo Nyanza wuok. Raila en wuod Kenya. En ng'at monyuol Siaya. To by extension onyuol e Nyanza. Koro jo Nyanza nyowuok tetete. Nikech dhi dwaro president ok en dhi gima tin. Koro wan kaka jo Nyanza wariwore jo Kuria, wariwore jo Kisii, wariwore jo Luo mago communities modak e Nyanza ka. Koro riwruok marwa ni nyo en nwagolo wodwa mondo dhi odwar telo ma president. Ok nitie jok moko ma jowuok awuoka kendgi ma onge ng'at mogole. To nyo wadwaro ni mar Raila obed mopogre kendo wagole ok gotieno, wagole godiechieng' alanga ka ji neno. Kendo wagole muma. Nikech kanyi neno gimanyo timore sikri ogonyo ngede emanyo lemo to koda beka joma ni olemo ni mondo Amolo koro otel gi muma mondo dhi onwang' telo ma piny. Jaduong' ng'ato neno gi nyasi motimore nyoro kama opogore mapok otimore ga nyaka nene. Namba achiel, pok jakom oduoga piny to wacho ni koro wang' ni wagoli mondo midhiyo. Thothne party monego gole to nyise ni tudri kod agugendni mamoko. Waneno ka giniri ne uketo sikri e center. Waneno bende ka jok mawacho dhok ang'wen, Abasuba, Luo, Kisii kachiel koda ka gi Jokuria bende nobiro. Iparo ni uchopo kamoro ma uparo ni utim gik moko mopogore koso manyiso ni gini rochomo piny luo tir? Gini ochomo piny luo tir, lakini ing'eyo ni gima duong' en nitie a lot of en wach ma unity. Mano ema gima duong' ma Raila biro go. Ni jo Kenya nyaka bed united kaka ing'eyo ni piny ok nyal gerore kok ji united. Koro en Kenya ka wan ga ji chiegni communities madonjo 45 sani. To communities gi moloso Kenya. Koro communities gi osebedo ka gipogre. To kochakre independence nene en nonego bed ji obedo kana chiel mondo yaka dongruok obedie. Lakini mano kosebedo. Ka ng'ato en jaluo to en jaluo. Ka ng'ato en jabaluhia to ne en jabaluhia. Koro gima duong' ma Raila wuok go ni odwaro ni mondo riw kabinde mane Kenya ka duto. To ang' do riw kabinde mane Kenya ka nadi kapok ochako riwo kamonyuole. Koro riwo jo Kuria, riwo jo Kisii, riwo jo Luo ochako gdala. To jo dala mochako gogi bende wacho ni Amolo itimo maber dhi mondo kuri ked oko
mondo ikelnwa gik minyalo kelonwa. Gavana, ka iloso wach mane di mondo dhi ok ikelwa gik minyalo piny Luo. Waneno ka piny Luo ne oriworu nyoro koso en gima gisechako chien nikech nitiere parties moko bende mawuok e piny Luo jaduong'. Nitiere gavana ma Migori His Excellency Zachary Okoth Obado, nitiere kod PDP. Siaya kar ka nitiere jaduoro mantiere kod agi party moro. Kisumu nitiere party moro machielo kendo. Be uriworu adieri koso ne en mana ranyisi mar riwruok? Ing'eni demokrasi to kotamo party go mondo kik bedie. Party go betie abeta. Lakini gima duong' ni riwruok mar Raila ema nyalo miwa president. Mago badogo ok nyal miwa anything. Ok nyal miwa anything kata moko mikwanogo ok nyal miwa gimoro amora. Mar Raila ni ema nyalo kelonwa president machiegni. Moko go bedo bedie abeda. To mana nu bende gima nyaka ing'e ni chiro ka chiro bende niga gi jonikni. Donge inyalo paro ni mai kama ji olow to ng'ato bende paro no low ka, ng'ato bende paro no low ka. Emomiyo constitution nitie oyienigi mar luwo kama gihero. To mana nang'eyo maber kaka nya neno gima nyo timre ni ji duto, a greater majority are for the unity mar Kenya, mar communities. Bende emomiyo waketo Raila mondo dhi oriwnwa jo Kenya duto mondo yaka kuro Kenya onwang' kaka nyalo dongre. En gima kare, Your Excellency, mar mondo mi wane ni piny mar Kenya riwore kendo kaluo riwore. But ng'ato biro penjo ni un kaka jotelo, in Governor Masia, in a seasoned and a long time politician. In fact, kizungu luongo ni an experienced politician. Be ineno ka un wegi, bende un kod ozigo niri, mondo ne uchaki ki un, moko neno ka gima riwruok ma piny kaeri nyaka ne kel jakom eka obedi. Oe, ok no kel jakom. Jakom to nyo biro mana nikech wadwaro ni mondo jakom okaw riwruokno. Wamiye okumba. Okumba en riwruok. Nikech ka ji oriwre, mano ya kakuru wanyalo tackle gik moko mathago ji. Nikech ka en wach mar ignorance, to riwruokno ema nyalo tieko ignorance. Ka en wach mar tuo, to riwruok ema nyalo tieko tuo. Ka en wach mar dhier, to riwruok ema nyalo tieko dhier. Mano emomiyo waoro wuodwa. To waoro wuodwa man gi lony. Waoro wuodwa machal kaka ngire marwa. Ne en emo keche onge gimokia e Kenya ka. Ung'eyo gima tuoyo Kenya, ung'eyo gik machando Kenya, omiyo kobet kacha. To wang'eyo maber, nwabro dhi atwa mabor. Kata kwa tieko gigo duto, lakini atwa mobro tero wae to bor ndi. Nikech kirango kata mana issue mar devolution. Mae donge en mana rieko Raila. Ma devolution masani wan godo. Donge? Okina ka ng'ato wacho ni bottom up to devolution en ang'o. Devolution donge en mana bottom. Gol mana mwandu kuja ikel ka to kakoro sebedo ka. Ya kakoro ji dhi mbele. Live e chenro mari mar Kuku Mar Wach en Governor mantiere kod sigana mathoth ahinya. Awacho ga pile ni sama piny tek ma yo aora manyo yo modhi godo e chuny nam nyaka wamany yawuot Luo kachiel kod nyiluo. Namba achiel ogoyo buk. Namba ariyo gin jok miluongo ni seasoned and experienced politicians. Ok en Governor mane tam mare mokwongo, kene tam mare mar ariyo, inyalo wacho ni tam mar adek to nikech nodhi yiero nyadidek duto te noyombo. Cornel Rasanga Amoth, Governor Masia County, live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Governor ka ilose uoro jakom mondo mi odhi omany kom mamalo. Siaya no ori jaduong' mondo ibed e kom mar Governor margi. COVID-19 biro. Wantiere nadi sani eri? COVID chal nadi Siaya County? COVID watemo ahinya mondo waduoke chien. En tuo manobiro kendo ka nobiro to nene ji ong'eyo nobiro kendo ne wan gi ikruok mar kata kobiro to nego bed ni wageng'e machal nade. Koro sirikal ni mondo protocols mondo waluw mondo kaka tuoni wanyalo bedo ni wanyalo geng'e, kaka wuotho gi barakoa, kaka social distance, kaka logo lwedo, kaka bedo ni ok ji bedi i crowd. Mago duto wasebedo kwa wacho ni jo Siaya na tuoni
ok en tuo mar ji duto, tuo ni en mari inuon as an individual. Koro nyaking'iri kendi, to manano ok ji osebedo ka winjowa. Ma odiechieng' ma kora lose sani kodini, wasebedo gi thoe Siaya ka 108 mosetho kawuok e tuo mar corona 108. The last 24 hours ni walus ng'ato achiel kende, to jomanyo nwang positive nyo gin ji 10 kuom samples 73. Koro okwadhi marach ahinya, lakini nikech nwang'e ni tuo biro, nwagero isolation wards wango maji manitie gi tedni 300. In gi 300 bed capacity in Siaya County. And 300 bed capacity in Siaya County. Ambira morito na ugenya gi gunja gi beds 50 ma isolated. Bondo morito na Rarieda gi Bondo gi beds 50. To Siaya ka referral to nigi beds 200. Kapo nono Bondo wagero 50 to ne nitie moko mane nitie 10. Okay, mano sekedo chon. Koro luose karibu utendi maro ma 60 kama hiyo. Jiro ng'ato biro penjo ni seche ma waloso e kwan mar joma ntiere kod COVID gi sani gieki. Maeri utimo testing machalna di Siaya County. En ma utarget kata ulengo kamoro chini oyo wageto gweng' mar Nyadorera odwa tim giniri kata wageto game kama katho mwatim giniri koso en ni utimo Siaya te to mage kwan jok mantiere godo. Testing ne ma okosebedo kaber to ching'en en a very expensive thing. Koro okwasebedo kawan gi nyalo mar dhi nwadwa timo testing everywhere. Testing watimo mana kalure ka tuo timre kamoro, waluwo mondo watim testing in that area. Mane ma ineno kanyo ka koro gina 10 kuom ji 10 mobedo positive, to ji 73 manyo bedo tested from within that area. Yena mondo penjo ni nikech ene modhi kelo penjo mada penjo mare. Bentiere seche moro minyalo gawacho ni Siaya County otendni magi opong' te. Mount minyalo konyo. Mano poko timre gae. Okay. The maximum wasenwang'o nini eni diere moro ne wan gi ji 40 gi wiye. Mano was the highest. Seche ma iloso ji 40 gi wiye mano ne highest. Manyiso ni otendni mare mo 260 nodong' nono. Kwan mar jo Siaya County matuo e kor mier chal nade mayudo home based care? Manwang'o home based care bende nitie oko ging'eny ahinya. Cumulative cases nyaka ne chakre wasebedo gi ji 226. Koro mago to bende mose recover from being at home gin 2,371. Mose bedo discharged from home. Yes. Governor, kwang'iyo in terms of positivity rate, waneno ka Siaya County samoro biro piny to kendo seche moko odhi malo. Dio wacho ga ni kama ng'ato timo maber nyaka chiw poch gi pak. Poch gi pak ni setemo containing COVID 19 chike Siaya County. But ang'o ma samoro kelo dhi mare malo to gi seche moko duogo piny? En mana winjo mar dhano. Dhano ema winjo wach. Nikech wasebedo kwa kwero ji ahinya e wach mar pong' e liete. Funeral, ji madhi e funeral. Chiemo miloso e funeral. Mano ema medo gini ahinya. Mar ariyo en wach mar wuoth. Ma ji wuotha ovyo. Ma kata onge gimidhi idhi ni kawayu. To ng'wech kidhi kawayu to ne wawacho na terre uru mos mondi nyaka tuoni dog chien koya kaka ji ochak lemre. Idhi ka in gi tuo, idhi tinwang'o ka in tionge tuo tinwang'o ka tuon kanyo in bende tuo nwang'i. Mago e gik makelo gini ahinya. To watemo ahinya mondo kata wach mar liete cha protocol manowach mar ji 100 watemo ahinya mondo kik bed ni ka ng'ato tho to ikano aming'a. Koro sani nyan neno ka gidhi maber.
to manano jomoko to pud kana. In terms of sub-counties mamagi, ma intiere godo bende auchiel e Siaya County, bentiere ka sub-county moro ma miyi luoro no ng'eny ahinya, to mane ma samoro tin ahinya? Ovary, no. Gini variga. Ovary from one place to the other. To en manano kaka Siaya ka, to report, en mo report mang'eny. To report mang'eny nikech wach mar referral loss to. Okay, sectors, bentiere sector moro ma samoro ywak nitie nikech sama ne COVID nochakore Siaya County, in achiel kuom counties gi eko manogolo chike matek mag chirni. Bende nitiere sector moro ma pod othothi ahinya koso? Pod kata kama gini ng'enye mokalo en mana wach mar liete. Nikech jok madhi liete. Mano kende maduong'. To joma dhi e chiro bende onyalo wuok kuro, to mana no atema ahinya mondo social distance otimre e chirni. Kaka kawuono en chiro boro, to inuang'o ka ji ni distance ber, to ji loka. Nitiere ywak, Your Excellency, mar josiasa, un wegi un ema ywaknu, ugolo chikegi eki mager, to kendo un wegi bende ma samoro dhi kuma ji chokore kendo mudogu kendo tabu niri. Siaya County chal nade gi josiasa weteni? Asetemo mondo akwergi mondo kik gidhi ga e lietego, to aneno ka pod gidhi adhiya, mana an pod adwa medo kwerogi mondo giter remus. An awuono ka sebedo ka dhi liete nikech wachno. Tadwaro mondo giluw example mara mar ka in gi gima inyalo konyogo weg liel, kony gi kisiri mondo liendno otimre yo makare, to mondo kik crowd be attracted. Your Excellency, in a scale of 0 to 9, ineno ni kedo mari kod COVID-19 kod chike Siaya County isekete kar kanye? Okaparo na biriyo kae kwan mabor ahinya. Okay. Atamalo 7 ewi 10 mano kaponono ni ochak ng'iyo ratil mare kaka osebedo kokedo kod COVID-19 kod ochiko e Siaya County live. Chenro mari mar Kuku Mar Wach, His Excellency Governor Cornel Rasanga Amoth en achiel kuom yawuot Luo mawacho pachgi ma onge luoro. Wache most nikech ka piny tek nyaka omany yawuot Luo mosebedo e siasa ka, jok ma gima gineno ka gibedo piny samoro ok wanyal neno ka wakete malo. Nyinga en Haron Otieno, Governor, kwatieko telo mokwongo mar chenro ni eri, king'iyo kamera ni tir, bende nitiere giminyalo nyiso jo Siaya County ma samoro neno ka pod buono chike ma COVID-19? King'iyo kamera ni tir jaduong'. Gima anyalo wacho ni jothurwa gi mbola mang'eny ni giyie mondo wanyal tieko tuo mar COVID liete mondo kik ji odhiye. Ka ng'ati otho, yie mondo ikan ng'ano mapiyo makalo matamre gi nono. Ka in gi nyalo kata ka un gi nyalo, to onego bed ni kaka sirikal okete cha, mano osekan ng'ano gi hona kaka dwarore, mondo kata joma lemo mondo bende okete yo machuok ma ka chopo saa 4 mar odiechieng' to nindo osekan ng'ano. Aneno ka liete motim kamano onge contact, to kendo tuono bende kiwinji no kanyo gino timore. Mano e gima nyalo kwayo mondo jothurwa obed kotango. Jothurwa mondo mi obed kotang' ka gigeno ni COVID-19 kod ochiko ka ok watieko to wan ema biro tieko. Nitiere pinje mamoko mano osechame ji makata kuma ninyalo ikie dhano notamore. Bedo wanyal kochopo irwa koso wan to COVID no ema koro de chak dog ikwa kendo. Nyinga en Haron Otieno, kete kae nikech telo mari mar chenro mari biro kar kairi. Your Excellency, nitiere weche gi mag nitiere MC macha nowacho ni Mheshimiwa Ambrose Akuno mano wacho ni executive ma Siaya County tiyo to assembly to ti go mano poro. Kapok wadwoko mano COVID-19, yes, vaccination, yes, is nyaka biye jaduong', nyaka biye bende vaccination ichopo kar kanye kachiel kod moko mathoth. Live e chenro mari mar Kuku Mar Wach.
Governor ma Siaya County nowacho mondo mi wakelgi, wasebedo kwa luongi kar kae kendo nyiso ni Haron sasa ma jopiny dana wuok kodgi to nyaka bi mondo mi alos kodgi live kawuok gwenge ko mag Alego e Siaya County. His Excellency Cornel Rasanga Amoth, jomoko luonga ni Pembelepe, jomoko luonga ni Wuod Ruoth e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Your Excellency, kapok wadonjo wachni eri ma statement manogolo koda kagi achiel kuom MCs gi kuma Siaya County. Vaccination en achiel kuom ginero ma osano gol chik ni kochopo tarik 21 mar dwe manyien to ibiro bed ka inyalo kaw chik ne jotend sirkal mapok oyudo chanjo. Jomoko bende ywak ni chanjo ni bende onge, jomoko bende wacho ni oyo gi chich to bende chanjo nero makare chande. Siaya County chanjo chal nade? In kode to bende ji osekawe? Siaya County ka chanjo mokwongo ma first dose ni wa vaccinate ji 22,166 to mara ariyo to wase vaccinate ji 10,448. Ma anyalo mana kwayo jopiny ni mondo kidhibo nwang'o ko onge onyalo bedo no onge kawuono to kiny to entie. Koro en mana in iwuon kaka ng'ama dwaro gini yeuru mondo wuogi large numbers mondo nwang vaccination. An kaka an asebedo vaccinated ndalo ariyo. Koro anyalo mana jiwo jothurwa no vaccination no bende en yadhe. Kisebedo vaccinated diriyo to koro wach mar ni gini nyalo maki koro tin pod nyalo maki. Nyanwang'o ka Sylvester Dr. mar Moi machon cha nowacho no nego bed ni ng'ato bedo mana ji bedo vaccinated ndalo 3 to mano ka jo sirkal biro ketonwa to wan wayie kata dhi ndalo 3 ka en ye gima nyalo konyo ngimawa to gima mono wadhi okane. Koro en na dwana encourage ji sana jo sirkal matiyo sirkal onego bed no kaw opportunity mondo bi obed vaccinated. Your Excellency, ng'ato biro penjo ni Siaya County kapo nono ne yath nitiere kata onge mar chanjo to nego bed ni wuon ing'eyo. Iwacho ni samoro ng'ato nyalo dhi kaundo koso. Chal nade quantity mar yath e Siaya County chal nade? Osebedo kaber nikech ing'en gigi ka wanwang'o to wanwang'o gi from Nairobi. To gibiro Siaya County kae. Yeah. Ka sama loso ga kodi ni wan enough. Yeah. Omiyo ka ng'ato no dhi sub county kama onge to onge aunga to ibiro ome Siaya titeri. Nitiere weche gi mag kuond ma jiwide chanjo gi eki. Iyude dispensaries ma Siaya County koso sipene madongo koso health center. Yes. Onge sub county hospital. Yes. Webi kinyalo kwan matin e Siaya County kuonde mag minyalo yudgie? Almost all health centers. Yes. Yeah. Okay. Governor, waloso gi ng'at ma osedhi chanjo nyiri nyadiriyo. Nyaka admit ni an asedhi nyadichiel. Nitiere joma wacho ni dana moro winjo wacho ni an gima ki ok bro chwego, dana wach mar chanjo ok bro chwego. In ng'at mosedhi gini iri. Los gi dana moro kwara moro kata ja Siaya County. Chanjo en gi myth mage. No. Chanjo en gima ber kosechuowi gi michuowi gono. To mana ni nyalo winjo odiechieng' nyalo winjo wich bar mo mathin mana mathin tu to ai kosedonji dendi to ng'iye ni onge problem. Wach mano lalo teko mar ng'ango ka wang'iyo future prospect yor iri mar chanjo jaduong', ineno nade kuom thuolo marom nade midwaro mondo mi jo Siaya County to bed ni oseyudo chanjo to bende inyalo dhi chopo lengo no? Ing'eyo ni mano to kuro depend kaka sirkal miyowagi. Kaka sirkal miyowagi omiyo ka nitie sama gintie to nego bed ni chanjo ji. Mondo ng'ato tem ahinya mondo kane ni pok inwang'o tinwang'. Nikech mano aka koro immunity mar ng'ato biro gerore. Kapok iyudo chanjo to tem ahinya mondo mi iyud chanjo mari. Gima duong' ni an asedhi nyadiriyo kendo kapo ne sirkal dwa ni wachak wadoge moro mar adek kendo tayie mar dhi e osiptal moro man machiegni kodi. Nitiere yath kanyeri biro timni godo chanjo to ka onge kawuono ni to kiny nyaka iyudi. Mago kwechena, mago gin weche gieko mag Governor ma Siaya County 041 His Excellency Cornel Rasanga Amoth live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Governor, ncha nitiere dhok manogol kod achiel kuom MCS magi Mheshimiwa Ambrosa Kuno morito West Asembo
genge mag rieda ni executive tiyo to assembly to ok ti go manoporo. Inyalo wacho nang'o? Kaparo ni seche moko en ema kong'eyo gima onego bed na assembly tiyo to kong'eyo gima executive tiyo. To nikech jogi tiyo in harmony, onge pogruok moro malich. Ja assembly ema kalo budget, ja assembly ema timo oversight, to mago duto gina tich ma ja assembly tiyo back to back, to jo executive to timo implementation. Koro seche moko mane machal ma gaje, to an kaka kipenja tabro nyisi ni assembly ma Siaya kod executive tiyo in harmony, yo makare, kendo development goals mamawa wa realize kaka ne wachan. Nikech nicho nowacho ni gik moko ntiere mitemo tim kod executive machalo kata mana budget gini, to nowacho ni chal ka gima assembly ema ochung' e yo mari. Ini wacho ni utiyo makare kod assembly. Bintie kamoro museyuak na assembly kaka executive? Oyo, en mana ni ing'eyo ni mokwongo budget nyaka los gi executive. Koselos budget gi executive yaka kuro ja assembly be. To ja assembly ok nyala kawo budget to kaka uki executive to gikete lwetgi. Nyaka gikoroga nyaka gidhi through with tooth comb. Yaka kuro wuok makare. Omiyo kata koleo to leo mana gimomiyo gitimo tooth comb, which is right. That is their job. Yena penji maeri bwana governor. Point blank. Nitiere ndalo ma assembly ma Siaya County no deko jogi kuma ni yiero kaka waziri. Nitiere seche ma Siaya County osedeko kapok okalo budget. Gi sani be ne gideko kane pok gikalo budget. Idok negi chien nikech ni wuon dala ka ye wang' somo dala nyalo wuok koso en adieri ni ineno kaka gitiyo is 100% perfect kodi. Gino gitiyo maber, aonge wach nikech en mana ni onego bed ni kata kapo nono ni onego bed ni ji tiyo gotieno, donge to onego bed ni ji tiyo gotieno mondo otimre mapiyo. Implementation onego bed ni en 12 months, ineno to sani koro chiegni waselalo 2 months. Mano mwadonga par. Mano has a very big effect on us. Emomiyo adwaro mana mondo encourage the assembly mondo gitem kaka ginyalo mondo gino wuog mapiyo. To mana ok anyal koswagi ni ok giti maber. Oyo, they are doing the much they can. Aneno ni MCS ge kuma Siaya County tiyo maber, onge tabu kana chie live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Nyinga en Harun Otieno, governor ma Siaya County. En mana no ok inyal wacho no ti 100%. Percentage nyalo bedo en kata 60-70% kanyo. Government mar abich kata mar auchiel bang'e kane wachako devolution ema noti maber. To sani to pod nitie kukru kaka matindo which is okay. Yes, mane okay. To ang'o mipano ni ok ochopo 100 ni? Ok nyal chopo 100 nikech a lot of things. Seche moko data ok nyal nwang'o makare. Koro inyalo nwang'o ng'ato nindo riwo kwano to kwano no kodonjo. Ang' nadugiri ni to performance mari ichopo kar kanyo mondo mi ang'e nikech kaka isekedo kod covid en atamalo 70, kaka assembly osetiyo en atamalo 60-70 kairi. Ang'o miyo gigi thoth gin mana 70 kairi mana wang' no penj bele mheshimiwa. 100% kiyudo bwana is very difficult to get 100%. Why? Because factors mag development are being influenced kod gik moko mopogore. Sani waundre ni kata ni budget osekal. Busia no sekalo mare, pesa pokodhi Busia ka. To negi sekalo magi chon. Koro dongi neno. 2 months later pod pesa kotimore nade pokodhi. Wacho ma pesa ni gima nyaka ng'we nikech dana moro wacho ndaka negative na gik moko to governors bende ywak ni pesa budho kapok obiro. Your Excellency nitiere wach ni Erika iloso weche gik mulo pesa. Wach mar PMC e Siaya County. Jogo wacho ni pok ochulgi, jomoko wacho ni osechulgi, jomoko wacho ni en siasa modonjo e Siaya County. Ang'o matimore? The back stop kodi kaka governor. An kaka rasanga ema nokelo wach mar project management committee to kod miyo gi gimoro matin. Nikech ka project dhi mbele nitie gik mang'eny madhi mbele.
jok ma watiyogo ma jotich ma sirkal. Jena mona tim mos kuom ng'adi UX and ki explain gini eri. Nitiere jomoko Siaya County ma winjo ni PMCs. Dhi chake kuongo lero mondi ne samoro ng'ato ma ok ong'eyo. Winjo mana ni PMCs ne ywak ni ok ochulgi. PMCs ywak ni ok ochulgi. An kodin wanyalo ng'eyo. But kaka governor, binyalo nyisogi ni PMCs en ang'o moko. PMC en Project Management Committee. Yes. Matiende ni ka wan gi wadwa gero kata stadium. Yes. Kata wadwa gero dispensary. Yes. To koro nitie jogweng' manyaka bedie. Ng'at achiel nitie mawuok religious community. Ng'at achiel mawuok kuom jo party. Yes. ODM. Ng'at achiel mawuok kuom jo stakeholder mora mora. Yes. E kor gweng' kakae. Yes. Ginie jok ma ginie wenge. Yes. Makori keto maneno kaka project ne dhi mbele. Nitie project moko. Yes. Ma seche moko igere to jogweng' nene ga anena. To ang'o madhi mbele ka jogweng' ok ong'eyo. To sani kaka oketi chik en project neno yier gi jopiny. Koseyiere gi jopiny bosebedo identified gi jopiny titere through the budget kosekalo sami chako timo implementation to koro jogweng' bende kendo nyaka bedi involved. To koro jogweng' gi ema loso gimiluongo ni project management committee. Koro project management committee en wang' jogweng' maneno kaka project ni dhi mbele. Yes. Mamano anto amana formulate. Okay. An mana formulate ni mondo wakawi percentage moro mar pesa ma project cha. Nikech pesa ma project ni odong ministry idara mondo koro odhi orang ga on day to day basis no project no dhi nadi. Inyalo oro jawax ma ja inspector birango no tich ni otire machal nadi iwi pesa no. Inyalo kaw meeting manindi oro jomatimo monitoring and evaluation donge bodhi orango project matimre Imbo, project matimre kure ka giduogo to gibet piny sawa to pesa no ema gibetie ya koro kanena kelo project management committee fund ni nino wayao ni account mopogre koro samanino ochak chule nikech walosi cabinet bu cabinet paper no gol maber kaka pesa onego bed ni tiyo to ne ok ne achiwo okay anapo apoya kichulo to kang'iyo ka dhi ng'iyo to ichule nadi tano ka gik moko ok dhi maber. Then I said no we must stop this thing. Yes. Magin duol ma chungi ni wuok kuom. An mana chungo PMC. Yes, an mana chungo PMC. Kana lo idea teno ka ok ti kode kaka ni envision. Yes. Nikech wango ka ward administrator. Yes. E jok ma claim pesa ni. To ward administrator donge tiyo en jatij sirkal en kodhi kanyo to onego bed mana no tiyo tije. To en kendo chako claim pesa nadi. Mabende samwalo soga kodini ne wasesa charge ward administrators to the tune of 7 million. Ma oseduogo back. Magiduoko back. Manegi kao unfairly. Yes. Yes. Bwana Gavana ng'ato grupo nyito kara ang'o miyo koko gi ne betie ka en gima ine mani chungo macho ni oyo kama koro pesa koko bet kama ok en rot monego beno lowo koko bet kama sama achungo gini ka en 68 million. Yes. 68 million. Yes. I account. Yes. Sawa. Yes. To bang'e to koro pesa ni donge ni atie kanyo. Yes. Any bank account kamoketi. Nikech wadwaro ni mondo wa formulate yo makoro pesa ni kitiyo go to biro tiyo kare ma onge kaka ne dwaro mo ticha nikech waseneno kata loopholes manentie. Yes. Sawa. Yes. Masani nyo cabinet osebet bose loso kaka inyalo tigo pesa no iro awinji masa mwaloso ga kodini sani pesa no nyo osebedo released. Yes. Makoro pesa ni obdhi kuom PMCs kaluwore kod higa mokwongo higni mano okwongo manini joma nene claim mokwongo. Koro sani bottom line en ni
ward administrators to the tune of 7 million. Yes. Ma also do go back. Magiduoko back. Manegikao Unfairly. Yes. Yes. Bwana Governor ng'ato grupo nyito kara ang'o miyo koko gine betie ka en gima ine mani chungo macho ni oyo kama koro pesa koko bet kama ok en rot mane beno lowo koko bet kama sama achungo gini ka en 68 million. Yes. 68 million. Yes. I account. Yes. Sawa. Yes. To bange to koro pesa ni donge ni atie kanyo. Yes. Any bank account kamoketi. Nikech wadwaro ni mondo wa formulate yo makoro pesa ni kitiyo go. To bro tiyo kare ma onge kaka ne dwaro mondo ticha. Nikech waseneno kata loopholes manintie. Yes. Sawa. Yes. Masani nyo cabinet osebet moseloso kaka inyalo tigo pesa no iro. Awinji. Masa mwaloso ga kodini sani pesa no nyo osebedo released. Yes. Makoro pesa ni odhi kuom PMCs kaluwore kod higa mokwongo. Higni mane okwongo manini joma nene claim mokwongo. Koro sani bottom line en ni PMCs ma Siaya County ni seri to ing'eno ok nyal release masani en machon manene gisetiyo ni ema wachuloga. Okay. Yeah. To pod ok amor kod wachno. Pod warango yo ma pesa no nyalo tiyo go ma iyo malungu. Nikech one way of doing it also en kata mana the contractor himself can be made to pay that money to those committees direct. Kawaselo also structure malungu. Yeah. Bwana Governor, in achiel kuom governors makaluo ma ong'eyo yore mag kwano to ikako onego bed ni lai mar pesa tiyo. Ang'o matek e loso ne jogi eki account moro ma inong'e ang'e ni project ma kamae ri pesa ne dhi na direct mok ni samoro kalo kuom jomoko mang' nomi award admin moro moko onego bed ni yudo pesa niri. Ing'en gigi bende yaka koro gichakre jaduong'. Yes. Koro makosa nyalo bet kacha to kiseneno ka makosa nitie to koro temo mondo ilos. Binyalo singo ne Siaya County, PMC ma Siaya County. Ni wacho ni wacho komi king'iyo kamera ne te. Wuok pod ka nwang'o solution maduong'. Nikech ing'eyo ni projects mantie in the entire Siaya County gin over 3,000 projects. Over 3,000. Manitie in various places. So managing those projects it is not very easy as you may think. Yes. So we have to devise ways and means mar neno ni pesa no tiyo ka. Utera penjo moro Your Excellency ni pesa ni rio ken pesa maromre donge. Nikech ka project makama rio chamo en project mar 1 million, PMCs makadhiro pesa matin. To kama kachen 10 million to pogore koso. Pesa no en 5% mar project cha. Mar project no. And assuming therefore ka en 5% to onego bed no 5% no ka project ochakre to 5% no bro dhi nyaka kutieke. Nyaka project no. Doke la penjo moro. Ichule stage mane? Samo chakre foundation cha to wan ka PMCs wanyalo dwaro pesa wate. Awache ni 5% to en 2 million mi wate koso ichiyo matin nyaka project room. Dware ni bendi winji gino maber. Project management committee. Yes. Ka project ochakre yaka committee betie. Donge. Koro project ng'en ni life cycle mare. Onego bed ni kata ka en mjengo to project ni ka chakre to nitie stages ma ichule. No. Okay. Nitie stages michulo e project. Koro onego bed ni sama ichulo project yakichulo kata the committee. Yes. Okay. Wachupe giko mar chenro mari mar kuku mar wach chieng maka uno ni kapok watieko nyaka penj Governor His Excellency Cornel Rasanga Amoto gima dhi dong kaka legacy mari yande wuok e penje giko ma oko pok obiro TV nyaka noduogi ber mane obiro godo kachiel to kod maling'ling mosechope ita en nitie foundation moro mapek moloso kae Siaya County mabiro konyo weche giki mag alwora gin adieri koso gin adieri. Governor mana mapiyo ang'o mani wuok godo oko jaduong'? Oko gima duong' ahinya mwalawo en ni jo-Siaya moko naromo go US. Kendo wan e yo mar kelo machine moro ma test ka nyathi en go sickle cell.
that is something that is not even in Kisumu. It's not, yeah. So we are likely to get it. And it is through their contribution that this thing is coming. Yes. Moron Timagi lo so magido kilo Kisumu. And then the second one is coming to Siaya. Yeah. Brick and mortar. Software. Yes. To Kurumaruma Foundation. Yes. Foundation Mara Marilu Rasangamot Foundation Kataraf. Yes. Yeah. And Mara protection, Mara environment. Niti Baba Waniti below pap. Yes. Borokaja. Manana kwayo guy dog. Kuru kaja duno sebi to do no kuru vumoonge. To niti a stream that passes through that land. And to date, even if you come from this place, you will find that I have planted bamboo along this stream. Yes, along this stream. Even today you can go. Yes. And they are doing very well. And so I have invited people from Nairobi concerned with carbon credit, right? I want to do it for 35 kilometers from the source of that river, that small stream, up to Lake Victoria. Yes. That is the legacy I want to leave. Yes. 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 Watch Mara Mugik enemy acquire your turwa. Because watch ma COVID no ema pudrach mokalo nkichipu kwa resume normal life. Ni gibir kagetang. Kendo dia ilitigi ae. Kendo chima bal bende giwe. Mondo gibed ni genjoma honorable to tuoni waburu tieko. Yani mawinyo ni egoyo jomoko gik jaduong ni Chal kagima ibire kom mar MP 2022. Tena dieri koso kana dieri. Sani podi gwela thum, sani okugo thum. Okay. Sani podi gwelo puch. Wajani sani ripod egoyo mana wayo madiere manyiso jini kangane Chal yang tumono bedi gutino. Achope giko mar Chenro mar Kuku Mar Wach nyinga en Harno Tieno. Governor ma Siaya County is Excellency Cornel Rasanga Amoth. Jomokwacho no setiyo nyadidek deko sete yera dek te maduto te noloyo. Wachope giko mare erokamano nyane Zeru Babel mabene en head of production kachiel kod Jesse Mondi mantiere kamera mokwongo to kod office neri mar governor mar communication momiyo twang neri obedo kare kachiel kod wendowa His Excellency Cornel Rasanga Amoth. Oriti makawuono.